Ero kama na inya Jacob. Abala Wanga wachini mogik sema mayo wangwa. Semo serumo Jacob. Woche ma kila ng'ato ruak mundingen kila ng'ato okrom. Ero kama na inya. Abala winjo yuak. Migolo ni kethe mondi. Ero kama na inya. Abala winjo yuak mabende imedo suma hinya gi jo boda boda. Mago duto te inyalo wacha. Chairman obiro yanya studio ka. Mano gimo kwere. Poka yanyi. Kech chairman obedo gimulo ne gisungu sentimental. Ngama kiani ja ohala nego los pesa okfinfali ne ka onge. Ngama kiani boda boda timo biashara onge. Ji wange gigote. Wacho ni kiani biateko ano onge gimoro ni biateko. Na wacho ni kan city manager nitie administration work manyaka tim. An gi jikumu gi duties gi responsibility. An gi tich monega tim. Tich monega tim any transport sector ma city nyaka ket order. To kelo Jacob kae ni biro loso na marache e studio ka biro yanya. Mago winja to benda boke. What is there and asewacho to kabidok chie. Nikech by the time Manisho make this decision, nase bet meeting gi jo security system. Okwa bi allow ni nyathi mathin ma ja 12 years igoyo. Nginga mutinge pikipiki. Okwa bi allow ni pregnant woman igoyo ma ogine. Kidhi katundie ke state. Ne go mama mo nyathi ot ka dhi nyio gimo ke chiro. Gigoyo ma ginego motho mo nyathino ka kich. Eno paro ni gi simple. Magi kuma simple. Bet ni ingi yuto oken certificate mikao mitingo mi ogoji. Makoro kawuoni nyalo banacho ni chenro mage ma untiere godo. Asewacho chikiti awasewacho. En mana ni semo mayo wangwa. No, but my parting shot nikechi ukete kai all the time airtime ko yanya wacho gik manon. Ko asewacho adira do kodgi. Policy mano was issue, directive notice mano issue okabido kechie. Milimani dibeti online services on boda boda. Mana kaka nyise ni adigolo jogo. Kiero tibi warak rekodi Milimani for the next 1 week. Adigolo jogo gi wukan. Bura mwadi yalo ni and which is the most central place for them in Milimani to be to ere kaka ginyalo yudo simu boda boda moro ni simu kila kitu. Ago simu tibiro okadwar parking mar boda boda anywhere in Milimani. Anwoyo. And then, Kadamana Palmas, that tuk-tuk, which was a loss according, it was just a matter of time. They are going to relocate. Tuk-tuk pokubedo gimagi issues. But boda boda Milimani, awacho ni ngata moda Milimani, iko kenyala afford Uber, to kenyala afford to transport on your own. Ngata moda Milimani, giskunde man Milimani, gengi specific customers magima boda mo drop nyithindo. Bro medo yuto gi. Okadwar parking Milimani mar boda boda. Simple. Ero kama na inya. Obende